Lydia, wang'iyo lwasi mar ohala mane pinywa ka, ok en lwasi maber. Ok anyal wacho ni en lwasi maber nikech kwawuoyo wach lwasi mar ohala, nitiere gik ma sirikal onego bed ni timo ne jo ohala mondo mi jo ohala obed ni ginyalo timo tij ohandgi no maber. And especially, there are so many things, but adwa wuoyo on gimoro like taxation. King'iyo the structure mar kaka sirikal kawo tax kuom ji, kaka ohendni kata manyaka machakore bedo taxed. Requirements manawinjo ka CPA osewuoye kanyogo, ging'eny ne ng'ama chako, and magi gik mamiyo seche moko ohala ok nyal dhi maber. Nikech ng'at achiel ni ineno ka jo ohala mane studio kanyo nyisi ni en kata na registration ok otimo. Nikech ja ohala, ng'ama dwa chako ohala sani, dwaro mar sirikal en ni ng'ani nyaka bed ohala mobedo registered. Tiende ni ohandi ni nyaka bed ni ong'ere gi sirikal. Mar ariyo, ohandi ni nyaka bed ni kamitime no imiyowa gimno ni LR number manyiso kumitime. Ineno, ohandi achiel ni onego bed ni i-register gi county, mondo county omiyi gimiluongo ni business permit. Ohala achiel ni onego bed ni ing'iye ni VAT, register for gik moko kaka VAT. Ohala ni seche moko kidhi kata na ndiko joma moko, ineno, dwa ni register for pay as you earn gini, ineno SHA gini, kamano kamano. Koro king'iyo lwasi ma sirikal oketo ne ohala, and especially kwa wuoyo on the legislative framework, gik ma wuoyo korka chike midwaro ne jo ohala ni dong' ma gima odong' onge. Nikech ng'ani struggle mondo mi oyud capital. To capital ni koseyud, immediately ma iseyudo capital ni, sirikal biro dwaro ni ochak taxi. De nitiere yo moro ma sirikal nyalo miyo go jogi thuolo moro, kata na duration iwacho ni bwana, we wamiu kata na higa, ohandni wa monitor ni kaka nineno kaka mar kanyiche jogi ni rally, especially part of joma sani koni broad base. Nchi giwacho ni gimiyo jo ohala thuolo, especially jo nyota gi, migi thuolo moro ni wacho ni within 1 year ok ochul. I mean, gini monego bed ni timo ne jo ohala moro amora mondo mi ohala odongre. Ang'omiyo joka tiwacho ne kigichul, to on the other side to nitie jomoko magin immediately midonjo ohala ni tidwa ni chul. Koro basically gima timore ni ohala mane pinywa e Kenya ka, pok I think ni pod wan gi the mentality mar the colonial mentality mani nyaka ji tendeki a public service, which is a very wrong one. King'iyo pinje modongore, tiyudo ka pinje gi odongore through gimiluongo ni SMEs. Koro SMEs gi kata na this bottom up bottom up approach, and I want to mulo mana matin on issues mag nyota. Nyota no ne nyalo bedo gimoro ma ne nyalo chiwo kind of create jobs kuom jowa matindo gi. But koko time right way monego bed ni time, tibiro ni pesa ni biro bedo released, jo matindo biro kawe, and kumo biro chomo onge. Nikech lwasi ok olos maber mohala nyalo nya. Erokamano. Wanen paro makare. Bende nitiere yore go mag kelo mwandu e